ilawe koso ng'ato nyabedo ni ringa to wuoyo ni lawe to ok lawe. En ang'o matimore sani? Gima nyalo wacho ni Gachagua chielore gi Moi kende. Kaduoki chien sama ne jo UDA olandre ni giyudo telo mar tayo Kenya as ne Ruto koro president. An ja ODM. Ne wa reject gik ne gilandogo. To ne wamiyo gi time nono kaka gitiyo. Gachagua nowacho noketo tegu moko State House ma Raila ok nyal donjo e State House kanyo. Mana winjo kotiyo gi wach moro e kanisa ni ka kilemo to un gi Raila kanyo to imiyo mana wang'i achiel to wang'i achiel yaw nikech Raila nyalo timo gimrach. Gachagua kancha wantiere gi chandruok mar GNC mancha koro kijende wuok dhi ndara kucho dwa impeach President Ruto. Kendo gima ne lando Kenya ka ne ni Ruto must go. Ka Ruto nogolo press statement kaka president mar pinywa ka. To Gachagua ochako ringo dhi Mombasa be chak golo press statement. Pok aneno gima chalo kamano in the whole world. Ka president osewuoyo to that is enough. Jalupne ok chak bed gi press conference a different of 30 minutes. Nie benti gimoro mowacho kuhusu gima timore. Kendo nogolo press conference kowacho ni jomoko bende nyaka riembi e offices gi. To ker wuon to ng'iyo kuma onego bed ni piny timo ang'o, piny dhiye. Gachagua ema nochako wach moro ni en kodhi to winjo ground. Kijende moko nitie winjo ground. Winjo ground not turn to wang'o pinywa ka. Mochuno ker mar piny wacho no oyo gini ka koro tek kama to wanyalo wuoyo gi jo opposition mondo bed piny. Wang'i ni Kenya duong' moloyo individual. Ka jogo nitie nitie opposition, we walung jo opposition wabed kumoro achiel, wabed gi broad based government. Mondo wang'i ni to agenda mage mane waketo nikech king'iyo sama ne jo ODM campaign mane wan jo Azimio to gi jo Kenya Kwanza mabe no luongo ni Kenya Kwisha. Gachagua nitie Kenya Kwisha, wantiere Azimio. Sama ne wa campaign king'iyo agenda mag ODM, manifesto mag Azimio chalre gi manifesto mag jo UDA. Koro wantie waduto, koro wantie broad based government. President Ruto pok owacho gi dhoge ni Gachagua ma jalupne chande. Ase watch ka president wuoyo ose nyaka penje ni to company ni mane Gachagua koni company ing'e wachne ka nobedo kane iwuoji kar jot ne kacha. Noko ni Gachagua en ng'ama ng'ongo nitie gima nowacho motimo ang'o mung'eyo. Nya watch ka Gachagua bedo interviewed just 2 days ago. Ni penje to chieng' mani golo press conference, after president golo press conference, bi nyalo lero nwa gima ni min chieng' cha gimi wacho ka wuono. To na winjo ko wacho rudely ni dogi dhi many clip no yawo mondo winji. Gima temo neno ka ok en ni Gachagua do bedo impeached. Gachagua dwa kelo scenario moro ni jo ODM modonje sirikal mar Kenya Kwanza ketho Kenya Kwanza mane gin go gi plan. Wawinja ne kar kae